Ramogi duol makedo gi mibadhi EACC yango ni atamalo praboro mar buche mag mibadhi mago magiluwo gin mago mamien apise ma ochung' ne nyiewo kata procurement e sirkal. Beti Juma miyowa ler mar wachno. Duol no ma meeting mar rakore gi mibadhi ma okwako Kenya wacho ni apisas matayo chenro mag nyiewo e piny owacho ni opara manyime e jiwo mibadhi kendo kelo lal mar omenda e aguch jopiny. Kaluwore gi EACC, piny Kenya osebedo kalalo omenda bilionde modhuro higa ka higa kaluwore gi mibadhi ma okwako apisi ma ochung' ne nyiewo e migepe mag sirkal kata procurement, mibadhi ma itudogo apisas mag sirkal kod johala. Duol no yango ni atamalo 80 mar buche mag mibadhi magiluwo gin mago mamieno apisas go mag procurement. Gie thuolo ni, EACC manyo chik mar doho mondo mi gimaki mwandu manengone ohewo bilion 30 ma ichich ni oyudi e yor mibadhi gi ji ma opogore e pachoka. Josephine Munyi, achiel kuom apisas mag EACC, wacho ni giketo maino mar tiego apisas mag piny owacho gi jokanyo mag board e wi chike mag piny gi kaka owinjore gi tima kare e yor neno ni gikedo chutho gi mibadhi matimore kokalo e yore mag chiwo orak. Other than the enforcement part of it, training lets people know from the forefront what can you do to help the country change this culture of corruption. As a citizen, what is your role? As even a person in the boards, what can you do to help the country? Puonj bende ochiw e wi mibadhi mamoko mayudore e kinde ma joket mwandu kata johala manyo orak kuom tend counties. When you are even doing the request for proposal, when you are doing the tendering process, when you are evaluating suppliers, at what point should you be able to have integrity as a procurement professional? So that is where we are trying to curb. And even after you have finished the process, even during payment, during contracting, the whole process and the supply chain as a whole, procurement is just one area. Mana etiegruok no, gigeto chiwo puonj ahinya ne tend counties e wi yore mag kedo gi mibadhi, mabiro kaluwore gi jotich ma indiko gi obok ma ok opuodhi. Areas of employment, issues on people using falsified certificates. We have issued advisories both to the counties in terms of the county public service boards, county assembly public service boards, on how they need to address that. And one of them is making sure that the employees they are actually interviewing or they are planning to take, they are actually vetted, submitting the names to the Commission for Integrity Vetting, and also verifying those document certificates from the issuing institutions. Mano giwacho ni biro timore e riwruok margi gi duol mar KSEB ma ochung' ne puodho obok ma indiko godo ji e tich. Of course it is alarming. We've seen people trying to enroll with fake documents. It is something as a country we need to be concerned about. Jokanyogo mani ochopo e tiegruok wacho ni gin kod geno ni chenro magiketo e yor kedo gi mibadhi biro kelo lokruok kendo mibadhi biro dok chien kata rumo chuth. Beti Juma, Ramogi TV.